Pesa Nyange. Ken, wach adwa ni tume wach mar Comesa ni. Ang'e ni sa ong'adwa ka Stafford paro ni sa orumo. Ing'e ni mana kaka ne wasetemo lieko nyoro e chenro marwa mar weche manyien. Wantiere kod rombe madhi timore ma ndalo maromo 4 kama. Kochakore kawuono nitie romo madhi bedo e kind jogo ma gin jo sekta mar maua to kod joket mwandu manie sekta no e pinje mamoko. Wabiro bedo kod twak ma bende ndalo ndalo ka ndalo nigi chenro mage. To tich ang'wen ka jodito mag pinje biro romo. Ang'eyo ni pek mar wach biro bedo e wach mar winjruok manyien motenore kod chenro mag ohala, winjruok e weche mag arita kwe, winjruok e weche mag kwe. To kaachiel kod chenro mamoko bende omenyore kod wach mar piny Amerika ni sani. Ing'e ni Comesa bende ng'iyo ni en yo mane ma bende ginyalo bedo godo gi duol moro motegno ahinya to ka koro weche himo gi ahinya to weche mag winjruok mag ohala gi. To kaachiel kod weche mag arita kwe ma bende sani ineno ka koro chando pinje mag moko kuom pinje mag Afrika. To en kama pek nitie ahinya kaka jo Kenya wadhi ng'eyo ni to en ang'o ma jatendwa dhi kete e mesa kaka jakom ma bende biro bedo katayo chenro no. Erokamano. Motelo ne romo machielo mabiro bedo higa manyien e piny mar Zimbabwe kocha. Erokamano. Wach mari mogik. Wach mara mogik en ni jopiny owuok mana oko kendo okawo ombulu. To mak mana ni gima duong' ahinya en ni e kinde ma bende wakawo ombulu ni ok wabed gi mirima mana mar lweny, wabed gi mirima mar timo lokruok e debe ka koro yiero biro chopo. Erokamano. Gavana, wach mari mogik. Atieko Victor kakwedo wach manyocha notimore kendo mana Siaya. Ma nyocha ka nurses nie ng'anyo margi, ma gin ratiro margi mar katiba, to emomiyo nywa